kikipar ni wadhi ng'adiet e thuolo. Il thuolo mar duoko weche madito mowach kuomi ni Karuto Otieno kamachielo odichieng'. Kidhi koni godichieng' gotieno in kamachielo. Yuko jamna. Ing'eyo Ja one time koso ja two time. Adhi duki. Sana. Ing'eyo bati. Yes. Idhi gotieno koso godichieng'. Adwani ineno wetega gi ariyogi. Yes. Ing'eni gin gi system ma ODM ni pok gibede. Ng'ani ja ODM. Ng'ani ja UDA. Ne en ga ja ODM kinde. Ng'ani ne en party moro mar Kuro Aukot. Owuok kanyo, odonje KANU, sani odonje ODM, sani odonje ODM kapok, odonje mesa kapok ologo. Okango. Ji logo to dongo. Wekeno weni thuolo mar loso. Nikelo e class koso. Wekeno weni thuolo mar loso. To kino kodwok penjo. Maonge gi time. Ana miye time maduong'. One time koso ja. Ka gitieko to Weke dhi mbele. gitieko Dhi mbele. giendelea. Dhi mbele. Ineno jogi problems mosekalo gi Raila gi kia. Ing'eni gitemo uso broad based margi ni. Gitemo uso tutam kuom joluo ok donji. Koro gibedo piny ma gipenjre ni to problem en ang'o? Jogi watemo uso ne gi anguro ni to ginyiew. Koro ne gidhi gibedo piny ni giwacho ni koro gidwa manyo Uhuru Kenyatta gikel koko ma gibugo godo joluo. Ni koro sani ema ginya wacho ni Uhuru monese retire. Ma sani be ok wach siasa. Mani busy. Ni sani ni ema miyowa pesa wan jo ODM. Ing'eni un aneno ni huruma sana. Uhuru Kenyatta ne masani unya wuoyo marach kuome. Ino ng'eni unu kia kama wae Uhuru notimonwa. Wan kaka Raila Odinga ni. Sama Raila no mosre gu Uhuru mano kia gima notimonwa. Nikech sani uchamo pesa moko mathindo. Ni koro dwa bugo joluo gi koko. Ne gichako gi koko moro miluongo ni Kalonzo okotiyo. Gikelo koko ni Gachagua okotiyo. Koro sani gidhi manyo Uhuru Kenyatta mose retire ema gidwa bugo godo joluo. Omera adwani akonyu. Propaganda mang'eny gi akia ni ng'ama dhi State House gotieno. Kudwa penjo ni anang'o. Gik ma wacho gi unyawe ni anan tutam. Kata kiwinja. Ja one time. Ema pinji ni ya. Kaka uwoyo ni. Oduoko. Iwi Jose duoko. Koro